Ukiere nyakwara Mogajwang', mano ka nyiro gi dho Suba wacho ni oyawore. Antiere e piny mar Suba, Suba piny mabor, gi nya Suba ma bende en chi Suba ma bende dwa tang'onwa kaka iros, iloso rech mar linyo machiegni e chenro ni mar tedo kod chiemo. Ukiere Lona. Ukiere ino. Ichiew maber. Achiew maber. An mana e kuma Suba na ochope godo giko. Onge wach. Kamano ahinya. Inyalo mana ulo ne jokanyanam ni to in Lona ng'awa, nyakanya isuba koni, isuba to duong'. Erokamano. Gi nyingena iluonga ni Lona Achieng' Obungu. An nyar Mfangano. Mfangano nie ei Suba. Tachako atedo e Mfangano kanyo nikech Mfangano wan dhoudi mang'eny kabisa kendo wanyuomore. Josuba munyuomore. Ok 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 uwuoth mabor. Ah, ok wadwa weyo rech, wan wa jorech. Ema aneno ka rech bende iketo mbele wa kae. Kamano. Mbuta. Moyie. Kabisa. Ang'o midwa losono? Adwa ni mondo alosnu rech kaka ne waloso rech chon. Ne waloso rech to wabaro to ne watholo rech ma ok sani miwang'o nikech waseyudo ni rech miwang'o sani nigi kelo tuoche mang'eny. Ji mang'eny ok ohero rech moted kod mo. Koro wadwa ni mondo wanyisu kaka ne waloso rech chon mitholo manyalo dak aming'a. Nikech ing'e ni sani ahinya ka wach ni adwa dok Nairobi gi rech ni tabo wacho ni ah wang'na go ketna go e mo mondo ayud kaka ting'e. Koro iwacho ni nitiere yo machielo ma wanyalo lose godo ma bende obudho aming'a mano ka waloso obedo linyo. Kamano, wathole mana kod mach. Kod mach, iwang'e wi mach. Ok, ok ni reye. Ah, ah. Ithole. Sama iloso rech mar linyo, watiyo mana gi mbuta kende ma iikonwa kae koso nitie rech mamoko ma bende inyalo los kamano? E rech mar linyo ka, watiyo gi rech moro amora. Wanyalo tiyo gi rech kaka okoko, seu, ngege, mago duto kata kamongo. En mani kamongo ok yudre e nambwa ni ahinya, lakini en bende ithole e linyo. Lakini sani endi nikech mbuta, eh? Janam gi mbuta. Gona sigand mbuta ni. Sigand mbuta? Mbuta ni wan ka wang'wa epo to wayudo ka rech mane nitie ne en mumi, seu, okoko kod angege. To bang'e mbuta ne obiro kinyisowa bende ni nokele mana ei pi ka. Ma mokwongo kwongo ne iyudo ga mbutni madongo kabisa ma samoro ji mang'eny nowe chamo mbuta kawacho ni mbuta chamo dhano, mbuta samoro ni oyud sa e iye, mbuta. Koro ji mang'eny nowe chamo mbuta. To nwayudo ka ne mbuta ne biro madongo dongo kabisa. Mane en mbuta ma nyalo romo kata kodi gi duong'. En mbuta manyalo romo kilo 30 gi wiye 40 kadhi. Ok mano emomiyo ng'ato wacho ni ma nya chamo dhano. Koro dhano noluore. To ka wasebedo kwachame wayudo ka mbuta en rech man gi ring'o mang'eny to oonge choke bende mang'eny to inyalo tede e yore mang'eny. Erokamano ahinya. Koro inya chakonwa ane kaka waloso linyo kowuok kendie wachako nang'o? Kaka koro mara ni asegole e nam aa kode e nam, abiro chwere. Kasechwere tabare. Kasebare taluoke nikech ing'e ni e dho nam kacha ibolonwa gi e kuoyo. Koro nyaka bed ni otimo kite kite. Koro kasebare no taluoke maler tamoye otuo matin takete e mach. Aya, wachak ane gi chwere. Koro gi chwere abiro kawe tachwere. Nikech koro osebudho matin kaka nwakete ka, koro ibiro yudo ka obet otek matin, lakini kata otek to obiro chwerore. Samoro kotek titimo nang'o? Ibudo? Kotek ibude. Kotek to koro wabude abuda. Ing'e ni kata chwero rech be nitie jomoko ma thago kabisa. Ibo yudo ni ichamo rech kata e hotel kata e ot mok ochwer maber. Chwero rech otamo ji mang'eny nikech nitiere parts moko ma bende inyalo we ni ichwero to kar ok ichwero. Emopondo. Emopondo. Nyaka wiye kuonde gi dwaro ga ni mondo ochwer. Koro en gima ichwero achwera mana maler mine ni ichwere maler kabisa. Dibed ni sama ichwere en kaka imako pala gi ango mikete koso mondo giwuog gi te? With chwero to koro luwore gi kaka ng'ato oneno. Inyalo mako pala gi mabor, inyalo mako pala gi machiegni. Ahinya ahinya kimake gi machiegni to konyi nikech ineno ka koro ilose maber. Kimako gi mabor to samoro pala nyalo kata hinyi nikech en owuon be en gi choke moko ma sama ichwere nyaka ibed motang'. Chokene gi gin ok gibeyo ahinya nikech kochuoyi To en bende en aena rem machielo. Koro omiyo an ahero ni kamako pala machiek kama to konya. Accident koro ok yudre. Koro ageng'o. Nitiere bende ng'enyne iwacho ni e nam kendie nyithindo modongo e nam kachamo mbuta gin nyithindo ma ratekgi ber, nyithindo modongo ka strong, nyithindo ma dendgi bende ber. En ni mbuta ni en gang'o? Mbuta wayudo ni en chiemo magero del. Nikech bende iyudo ka ni en koda mo ma chon kane watindo to ne ok wa ne iketo ji gi madho kata chiemo mamoko ninyalo loso mo moa e mbuta tichielo go kata alot. Koro miyo en gi mo mang'eny makonyo del. Moni iyude kanye ei rechni? Nikech aneno ka en aena gi ring'o koso iye ka nitie en gi mo? E iye ka nitiere mo, to e iye ka be nitiere gima iluongo ni mondo. Koro mondo ni en sana sana otiyo tije mang'eny. Nikech mondo itere factory malos go wuoche ma warwako ma jomoko luonge ni yebo yebo kidhi e town koni, jomoko bende luonge ni sandak. Sandak? Sandag gi ma sani warwako mayot mwaluokore gi, iloso gi gi mondo. Mondo bende loso usi mitwang'o godo ji e osiptal. Koro miyo mbuta ni oting'o gik mang'eny e iye. Mano kokele ni ji chame achama kende. En gi gik mang'eny motimo. Moe no yath, en owuon en chiemo, en owuon itiyo kode e osiptal. Iwacho ni wuoche bende iloso kode. Aseneno nyaka belt, bege. Koro mbuta iwacho ni obiro gi gik mathoth modhuro. Obiro gi gik mang'eny. Obiro gi gik mang'eny kabisa. Koro kasechwere kama to koro aluoke. Koro kaw pi wane aket malo. Koro abiro chung' mondo aluoke. Koro abiro luoke maler. Kaseluoke taluoko nyaka olanegi. Samoro nitie jomoko ma kiuso negi rech to iwacho ni jomoko kia fwenyo rech mosebudho kata mokethore. Ere kaka ibo fwenyo rech mokethore? Ang'e ni ing'iyo olaha to ing'iyo ka olaha chal nade? Kiyudo ka olaha mar rech kwar, mano rech ma fresh. To rech mochako kethore iyudo ka olahane rachar. Olokore? Oselokore rachar. Koro olokore to pok ochako ng'we. Olokore aloka to pok ochako ng'we. Mano bende samoro bedo rech ma piye manowiye to ringe to ber. Nikech ka pi owiye bende otarore to sama osetarore no inyalo we notho to kare pod ok otho. Ringe pod fresh. Pi wiye nam. Pi wiye nam. Mano sama imake cha koso koro magi moko mineno ka oginene oyud waliu. Kuot marach iyudo kokuot. Okuot obiwore kabisa kendo dum. Koro kasechwere to chuna ni abiro tiyo kod gunia mondo abare iweye e wiye ka. Koro kasechwere kama koro abare. Koro sama Ma koro ibaro gi koni. Ma koro ibaro gi koni. Ang'o miyo ochako gi koni? Moko. Gimomiyo abare gi koni, nikech koni onge kaka onyalo barore. Nyaka chake mana gi koni. O ma kaeto kete to opedhore. Koro eka odhi pedhore. Koro abare kod koni. Aneno ga ka jo hotel bende ohere nikech ring'o ma intiere godo no. Jotel wacho giloso go gima giluongo ni fillet. Mana ring'o kende. Macha koro en odwaro mbuta ma koro maduong'. Maduong' moloyo ka. Moloyo ka. Madongo mane wacho ni chalo dhano ka, rom gi dhano. Mago. Ema koro golo fillet maber. Koro ing'ade gi diere kuma chogo nitie. Kipoge. Kipoge. Nitiere atiya kaka sama ibare no, to onyisi anyisa line kaka iluwo. Onyisi anyisa owuon kaka odhi. Aneno ka maler. Nikech wiye ka tek tamo ga jomoko, koro ginya bedo gi kede moro matin tigoye go. Koro kata kok Tol bende obarore abara. Kama ring'o barore. To ni ma dwaro ujuzi mondo owuog marom. Mondo owuog marom, nyaka iti ing'eye maber, nyaka ing'e kore. Nikech samoro inyalo bedo kama onge kata kuma idwa manyo gimigoye go no. Koro chuni ni nyaka to ang' imany mana kaka ibare modonji. Ero iyude. Iyude. Kosegine koro nyayego koro wuok maber. Nyayegi koro wuok awuoka kendgi. Ma emiwacho ni loso Mano emi- tol mitweng'o. Mano emiloso loso tol. Kendo chako losonwa chako losonwa wuoch. Ma. Koro en igole kama Koro en igole kama a. Koro kosegole, koro kane en buta maduong' To wuok to maduong'. owuok maduong' kabisa. Koro magi to gi iye, gi iye gi bende wagolo. Ka wasegolo, koro kane en buta maduong' machwe, to koro ne wagolo mo. Ma mo to mondo Oh, yudi mo wuok, machwe ka. Machwe kabisa. Iyudo ka gima wagolo e iye ni otimo mo. Koro modhi gi emigolo. Oh, moego ema koro igolo Migolo machalo kaka koro magi. Koro igolo gi, igolo gi. To iyudo kaka iwang'o gi. En gi mbuta mang'eny to iwang'o gi awang'a mobed abeda mo mang'eny. Emomiyo samoro sama sama idhi e banda nitiere jok ma wanya paro ni gidwaro mbuta maduong' cha ni nikech entie gi ring'o mang'eny. Kare gimanyo mo to gimanyo Mondo. mundo. Iluongo ni mundo. Koro mo mono marom nade ma koro ichak idhi lose itere e factory jok ma koro lose koso kaka wan e dala kama indie kiseyudo mono to itime nade kimiyo nyathi? Wan e dala kae ni koro mo kaseyudo ei rech kama, to akawo morno tagole takete ei sufuria. Kasekete ei sufuria talenye. Koro sama alenye cha, to obiro awang'e awang'a kabisa moleny mobed kaka mor dhiang'. Koro obedo liquid. Obedo kaka pi. Nikech kigole to makre. Kigole to makre. Koro kaka imedo wang'e ochwakore cha e kaka omedo Ilenye. olenyore. Koselenyore to koro Koselenyore ikane to koro kosebedo mokwe taole kata e chupa moro. Koro amiyo nyathi sama en kod aonda. Nomiyo wadongo maber. Tikne kende ema ne shida. Tikne to notamo ji mang'eny, lakini koro kamano e kaka en Nokonyo, to dong nokonyo kama duong'. Nokonyo. Mae iwacho ni ma pesa. Ma to koro pesa. Ma pesa. Ma koro en pesa kanyo. Pesa adi kama? Koso luwore gi kaka ichokogi? Luwore gi kaka joka onene. Joma kawe ema koro go nengo, onge nengo mochung'. Pogore pogore. Pogore pogore. Kotieko kama wachako waluoke kendo. Koro wanyalo luoke matin mondo mi rembe gi eki. Koro pod en gi remo no ngima, koro wagol remo gi eki. Mondo mi koro wamoye. Makotiek kama to koro ikete chieng'. Koro ikete aketa chieng' mana matin. Mondo pigno ochwer. Mondo pigno ochwer, koro wakete e sing'enge. Koro abiro kawo sing'enge takete. Lona koro akia rechwa koro oseikore, osebedo seche mathoth. Rechwa ni koro aneno ka koro osethal maber. Nyaka awe Koro mondo sama inyal. ne pod amoye ka to namoko mach. Koro maja ni ka namoke, namoke aketo osike, osike go poko ber kabisa e rech mitholo ni. Ok iti gi yien? Ok ati gi yien matindo tindo, atiyo kod yien madongo dongo. Nang'o? Pogruok ni kanye? Gimomiyo atiyo gi yien mag osike, osike we mirni. Kendo poko bende owe giwe mirni. Koro mirni no ema dwaro ahinya mondo mi rechna ni ok akete mach mang'eny ahinya, akete mana mach matin. Koro abiro kete koumore koro. Nikech iye kocha ema adwa notwo. Koro abiro kete koumore. Ing'e ni adwa medo yien tinyisa ni a ok owinjo bed ni obebni. E ok owinjo bed ni obebni, obed kod mach matin kabisa nikech mirni ng'eny e iye ka. E nakete chon koro omiyo osebedo kod mirni mang'eny koro akete gi chien. Kaseketo rech koro aume gi mabati. Koro oyud liet kanyo. Koro en koro ofundre kanyo. Koro ofundre kanyo. Mach bawinjo ka kata gi kae to ber. Koro inyisa ni wantiere koda mae ma bende Lunyu. Linyo gi iro, wantiere kod obambo ma bende ikete chieng'. To wantiere gi rech mar mo maninyisa rech miwang'o. To rech miwang'o ober lakini ok obudhi. Nikech rech kinyume e mo to kaber to ok otiek makalo ndalo 3. To ber ma kata mar momoye chieng' en obudho, en rech manyalo budho kata nyalo tieko gimoro kaka dwe achiel. Dwe mangima. Ikete aketa maber. Nikech ing'e sama koro iselose kama, makosa machielo ma bende ji timo kata ibo yudo ne jomoko okethore piyo kaluwore gi kaka koro idhi kane tok kiselinye kata tok kisebambe. Nikech koro en gima obambi matiyo gi chieng' kata mach, koro ma mondo mi odagni aming'a, ka sami isetedo kaka un jo town koro itede jiko, inyalo kawe bang' ka koro itieko tedo, koro mirni matin cha ikete godo e wi, ikete e sing'enge e wiye tikete gi e wiye kanyo oyudo liet, koro onego bed mano oyudo liet. Alafu ka bende in kama thuolo ma inyalo neno kama ikete chieng', be inyalo gole kata ka en e oteyo tikete chieng' kanyo. Okoro nobet abeta kanyo ni koro idhi funde kamoro. Kaber onego igole oneno chieng', inyalo gole bende owinjo liet mar mach. Mano kapok ilose koso? Mano ka koro iselose ma koro osethole no. Sama koro idwa chiele kata idwa tede. Sama koro in kode, in gi chiemo moko, pod ichamo githeri, pod ichamo pilau, jo town Igo uhero kode chiemo kwan. kamano. Koro igo kode kwan. Mambele. Koro chieng' no midwa tede to nyaka bi owinj chieng' matin kata mach. Mano e yadhe. Kapok koro itede. Kapok itede. Sama koro itede, wang' idog iluoke kok ichiele koso ichwake mondi? Koro mondo mi itede, nikech sama watedo ma, watemo ng'iyo tuochewa masani matamowa e mogi. Nikech tuoche mang'eny osebiro ma ok wanyal tiyo kod chiemb mo. Koro rech machalo kama yot mondo mi joma ok ti kod mo chame. Sama adwa tede, nikech koro osekalo process, wasemule, nyaka ang' aluoke. Kaseluoke, abiro ketone pi. To piga no walo. Ka piga no osewalo, tabiro akawo reya ni kaka aseluoke no to akete, ang'ade. Anyalo ng'ade gi pala kata ang'ade gi lweta nikech obo bedo ni koro osekororo te. Ta akete. Koro achwake achwaka, kasechwake tabiro ng'ade mana nyanya gi kitungu. E wiye. E wiye. Kaseng'ade nyanya gi kitungu nikech en gima chwako kabedo piny maber, tabiro yudo chaga moro taole. Koro sama aole chak to dhi konya mondo mi kik ati gi mo. Mano ing'e ni en kwan maber, mana kaka iwacho ni mo salad beche kucho. Koro sani ka dipo ni ng'ato dhi dala to dwaro rech moting'o, mae en. Mae rech maber. Erokamano ahinya. We koro inyalo lime ane matin koso dong koro oikore? Koro oikore. Anya golone mabat. Ei. To gi milumba ni, ok anyal chako achaka tiyo kode kama. Inyalo chako achaka. Inyalo chako achaka kihero. Ok ochuno ni arit mondo tede mondi. Ok ochuno. En osemana chiek. Koro mae waneno ka mondo ing'e ni ochiek maber, iwacho ni mokwongo olokore marabuor kamano. Olokore rabuor. Tiloko toke kaka waloke cha. Koro mondo mi ing'e ni ochiek ibiro diye tiwinjo ka okorore. Ok Koro iwinjo ka osenyre okorore. iye. Kaeto toke koni. Toke bende ibiro yudo kokorore. Gima ma ni ok owang'. Ok owang' nikech ma otimore kama nikech ne en kod mo. Koro ing'e ni mo sama Ma mo. ton e mach to To bebe. miyo e mach koro biro emomiyo magi ineno ka chal ma inyalo we nowang' lakini otuo maber. Koro ma en, ma koro oikore maber. Koro oikore. Koro kowuok kae to en gima ikano akana maber, iwacho ni Kata dwe achiel. Eh, kata dwe achiel otieko. Eh, koro ibedo mana kikete e mach, ikete e chieng', ikete e mach, ikete e chieng' sama in gi thuolo. O sama intiere kode cha, mana kaka niwacho, ok ifunde afunda. Ah, ok ifunde kamoro achiel. Eh, ikete e oteo moro, kata mana e odheru, kata mana e besen to koro ing'awe kata e tol. Kia ni e town be un gi tonde ming'awe chiemo gi. Mbura chamoni rech te motieko. Eh, koro inyalo manyo mana kama ikete maber. Ma koro oikore maber. Ah, ma Mano koro kanyiero kaka oikore. waloso linyo. Linyo. Iwacho ni mbuta lose, Ngege Ngege lose, lose. okoko lose, mumi lose, Kamongo. rech kamongo, rech moro amora nyalo lose. Mitne en koro johetho kidwaro yudo mitne ahinya titede mar Eh, sup eh, mar kado. Itede mar kado. Koro nikech iwacho ni watemo hepo tiyo gi mo, Mo, eh. salad. Koro sa tedo manyiso ni wachwake achwaka to iolo ne kitungu gi nyanya koso nyaka wang' chielo koso koro mano koro hech ng'ato. Mano to koro en kaka ng'ato ohero kaka tedo nikech kata king'iye maber dong ineno wiye kuonde gi ineno ka mo nitie En gi manyiso mo. ni en gi moye owuon. Koro moye owuon no mondo mi wakonyre koro inyalo tede kaka ihero. To di mang'eny ne joma ok cham mo to koro chama chama mo ma giyudo e iye kanyo. Eh. Mo motiyo godo Mo maber. motiyo, eh. Erokamano ahinya Lona kuom tang'onwa ing'e ni en gino ma okaw thuolo mathoth kuma ne wachake cha nyaka sani kibet abet e dho kendo kilime kilose maber mondo wang'e kaka waloso rechno mano mar linyo. Mana kaka nowache en rech ma bende inyalo loso gi ree mopogore opogore mano mbuta. Wan kawuono walose gi rech mar mbuta modong' odong' ka koro ochal kama endie. Tich koro dong' mari kaka jatedo. Ing'i ane kaka itede, kaka ichiele, kata kaka ichwake. Mano ema bende nwantiere godo odiochieng' ma kawuono e chenrowa mar tedo gi chiemo.